Okang' mar chungo ng'anyo pacho ka en fung'ruok ne jok matie sekta mar limbe ahinya to motel ne nyasi mar Pasaka. Jatend migawo mar limbe pacho ka Penina Malonza wacho ni ng'anyo nomiyo piny Kenya lalo omenda mathoth. Ka jotim limbe mane chano timo limbe magi e pacho ka bende ne okwedo limbe makamago kaluwore gi ng'anyo. Sharon Ong'ao nigi ler mathoth. En fung'ruok e sekta mar limbe bang' ugai mar Azimio Raila Odinga chungo ng'anyo bang' piny owacho singo twak kod kwethno kaluwore gi dwaro magi mag dwoko piny nengo ngima. Jatend migawo mar limbe Penina Malonza lero lal ma sekta no osebedo godo. Which have seen a lot of cancellation of our tourists in most of the hotels, and of course you heard there's a cruise ship that was coming to the country and it is now diverted to Tanzania. Malonza wacho ni sekta mar limbe ne osechako timo maber ahinya to kotenre kod weche mag ohala. In February from 870 to 1,486 is a difference of a whole 600,000 tourists within a span of less than 4 months. Migawo mar limbe e pacho kae geno yudo kwan mag jotim limbe moheo milion 3 kapok giko mar higani rumo. Our tourists out there are just looking forward to see a positive report about Kenya and they will flow here. I'm looking forward to seeing at least 2 million by end of this year. And we're looking forward within the next 2 years at least to clock 3.5, and probably within the end of 5 years we're looking forward to clock 5.5. Malonza mano yuora nyasi mar nyiso kit chiemo mopogore opogore ma bende itedo e pinje mag Afrika e kar tiegruok mar utalii. Ojiwo ganda ma pacho kae mondo omed loso mwandu mopogore opogore manyalo lombo wang' jolimbe. And I had an interview with one particular cruise ship that had students, a siesta on the sea. And when I interviewed, these are young people, and when you talk to them, they want to sample the culture and the food of Kenya. Culturally, people travel because they want to experience different kinds of products. Bang' ogai mar Azimio chungo ng'anyo en geno ni ohendni mopogore opogore biro bedo katimo makare kaluwore ni ng'anyo ne thiro dongruok makamano. Sharon Ong'ao, Ramogi TV, Nairobi. Ka wadhi